Achiel ka wan kodi ga jombuta kogo simu kane wasoko ODM ahinya, wan ne waluor ka wadhi ni koro idhi ng'adnwa bura ng'aya. Eh, ni ato koro koro wawachore e gari kwadhi ni to ato eh yawa koro wach ma wa wathecha athecha ni yawa omulo omulo joka ruoth marach. Eh, wasoko wasoko dag tich. Kudhi to nyiero anyiera. Kwadhi to nodich kaka nodich pile pile to donjo to oyawonwa to ne wachung' kare na nambaka jokama en wawito wuoyi mar ang'eya kabisa. Iwacho ni kana winjo kane bang' tho mar Raila Odinga, jawer Costa Ojwang', achiel kuom jowende mane ogolo wende mag rapar kata mag ywak mar tho mare Costa Ojwang', e wende moywago go Raila nitie kamoro kanyo moduogo wacho ni ma kinde mane waluoro neno. E, ma e kinde mane waluoro neno. E, chakruok mar wer winjo kowacho ka ni Magoro en wendo marach ma kolimo odi to en okawo gimoyudo kata oyweyo gimoyudo. E, kendo wang'ni koro nolimo ka Jaramogi molal kod Raila Odinga. E, ang'eyo ni inyalo wach ni samoro higni nosedhawo gi wadgi. E, nosenyono higni 80 to mak mana ni e, dwaro mar joma nitie mapod ngima en ni ng'ata ng'ata ma watni, ng'ata ng'ata ming'eyo, ng'ata ng'ata mihero odagi aming'a kendo odagi nyaka chieng' ma ng'ama diher mar mondo mi watne onindi onge kata chopo ma higni 200 kata bed mani koro ok onyal wuoyo, ok onyal neno, to kinene kanyo to nitiere gimodinoni kata fuok moro modino ma kapo nowuok to fuogno nyaka nen. Koro aparo ni nyaka to lit ne bedi to mak mana ni mae nobedo litie maduong' mokalo nikech ing'e ni thoth wan wadongo ka imiyowa sigana mar ng'ama Raila en to gimomiyo Costa wacho ni mae kinde mane waluoro neno sigendni mane imiyowa e wi oteku mane Raila nigo kata kiweyo mar wuon gi ne gin mane okawo wach mosoyo obwongowa ni Raila ni en ng'ama lich ma samoro kata magoro ok nyal lal godo. Emomiyo ka ne ugo mbaka gi ng'ato to ng'ato temo ka gima dwa lieko ni to koro kapo ni Raila onindo to mane kaka samoro uchwanyoru gi ng'ano. Jakakamega osiepna fundi mogo kane walendo kode nyakalondo moro Kisumu kocha. Parapara no kende. Parapara ni- Parapara no kende. Nong'isi ni mano is a treasonous offense. Mano ketho maduong'. Mano ketho Ok maduong'. owinjo ni paro ni Raila nyalo nindo. Parapara no kende. E, to piny osebe osedak kodwa kendo piny koro puonjowa ni adier gikone to yo en achiel. E, to en gima notimore malit. E, nikech ok de wahero mar mondo mi mano otimre. Ing'eni ka wan ka jofwambo samoro ikawo ni wan waonge kod remo, waonge kod wayweyo mopogore gi dhano to wan be wan mana dhano. Emomiyo kata mana tho mar Raila ni wan bende kaka nomulo jopiny mamoko ka tapani wan to koro omulowa ahinya nikech ing'eni wan wan kod tudruok gi Raila machiel kachiel. E, kendo ne wang'eyo gik matut ahinya. Kapok adhi malach, ang'eyo ni dhano osebedo ka wacho propaganda be osebedo mang'eny e wach mar tho mar Raila ni. Mantie nyaka joma wacho ni oh notho kia jumbe 2 mokalo motelo dhine kapok odhi India, mara ni jomoko kia notho kia kure. Aparo ni ochopo malit kinde ma ahinya. Kapo ni ne waywago Raila to waywago Raila ma propaganda go kik wachik e itwa. Nikech apenji ni Victor in dang' Raila Odinga cha nindi makaw seche 2 kapok ing'e nonindo. Tek. Ok nyalre. Ok nyalre. Ok nyalre. Koro wan kambi wa ka jatendwa ma bende nosiep Raila maduong' ahinya SK Macharia. Ma bende gino nomulo ahinya ineno kata kodhi nyaka Bondo kocha mobedo kanyakla gi familia. Iparo ni ne Raila nyalo nindo juma achiel mangima ka en to pod omoro amora onyiero anyiera wamosore kode korido ka to Raila nosenindo juma achiel mokalo irito In mondo fact, tarik adicha ma Dr. SK gi Deputy President gi Governor gi jood bura gi jotelo mamoko nyicha nitie Siaya. Wuok tich. Ne en ok wuok nyal tich, en wuok tich. Mae ka Nitie gik moko ma kata koro ng'ato ng'isi japiny to ok ichike iti nikech mago bende nyalo medi mirima moko ma michak mako sigu ne ng'ama chielo ni oh dak ne landnwa. Kendo magi ng'e ni koro propaganda gi chuo chuny kata chuo mana chuny, familia. Chuo chuny nyaka mar Jogi pok familia. ochango gi jo Kenya mang'eny pok ochango to ng'ato bukore abuka. Nikech koro kata mana mama Aida nitiere Migori cha. Debed abeda ni en koro kana kana pi wang'e okana kana mirimbe ni koro juma achiel no ong'eyo ni wuon pargi osenindo koro kana kana orito mondo chieng' ma koro oselande. Ok nyal timore kamano. To kiyudo ng'ama pimeno e dho chiro, kiyudo ng'ama obedo piny ka pimo gino, Opime gi chir te. Koro gino ong'eyo. en gima awacho e chunya, nyaka awach ne jopiny ni ok wanyal bedo ni Raila onindo to wang'eyo to waling'. Nyaka ne ochak, nyaka nitie mana ochak sendo matin matin, ji chako ng'eyo. Raila otho mana chieng' mothoe molande no. Molande no. Nikech kata mana otieno mar tich ariyo no, tudruok e kind ji to kod Raila ne nitiere ma wang'eyo kama nitie. Koro en gima nyaka to wakwongo wach mokwongo ni chieng' molande ni Raila otho gokinyi no, mano e chieng' mothoe. Ok otho juma achiel motelo, ok otho seche mathoth motelo kaka niwache cha. Gimopogruok manitie en ni kama koro nwagole lendo mahie Wachno apiaya. Apiaya ayanga ne jopiny ema koro iwacho ni samoro wakawo thuolo mabet lach. Mano kaluwore kod chike matayo chenro mago mag fwambo gi keyo, nikech mae ng'ama nok en ena dhano adhana, to familia mare nitie, sirikal bende koro ne nie iye. Koro nyaka ne gik mathoth ket e wang' achiel. Ng'e ni kata mana lendo mar wach tho Raila ni nobago ji kata mana ne familia, nikech motelo nowinjore bed ni wayudo kata report mowuok kuom familia gokinyi kogwen, to nochako lokore nikech koro jatend piny bende nyaka to mi report, kaeto bang'e giwinj ni to kod dhi lande e yo machalo nade, itimo nang'o. Koro weche nobedo mathoth ma gikone samoro nok wagole sechego. Koro wach ne nitiere oko kacha, to nyaka jopiny ne riti nikech ng'eni weche nyalo bedo e mbui.